Kisumu kosi county ma Kisumu seme koso Kisumu town kama intiero kinyi makawuono mamondo mikono anito piny Kenya ringo yo machal nade wakili kai range bende waloso kotenre kod weche mano wuok e dho Cherargei poko yude aya wanya winjo duon Cherargei sani kato bange agre thuolo mano maduoko ka achiel Stafford oikore koso podi aya wanya winja ne watch mara Cherargei podi Cherargei podi Rose weda wakili machiegni kono kar kanyo wacho kanjo kuma yud kuwuok oko mar Kenya machalo dhi timo gik machalo ng'anyo jogo nego finy wacho ne finyao mane finyao kama gintiere en tim machal nade ero kamano nyikwara mogi amosu kamoro montie ni Yesu paki. Praise the Lord be with you. Geno ne uchio maber kendo ng'ato ka ng'ato chiewo dhi kama onyalo lose ngima kendo kama onyalo gere Kenya kendo kama onyalo gere family. An benda chiewo maber e dala Kisumu ka wuok seme koth ochwe maber wadhi maber Nyasaye ni kodwa. Awinjo wach mar Honorable Cherargei ni joma wuok e Kenya madhi chimo ng'anyo kama chielo wafinye aparo ni mheshimiwa no kier matin okinyal insight jirani kata stranger ni kineno nyathina kata ineno wadwa kata ineno jadalawa moro dala ni kono te gog rungu iwange mach kata otimo mnang'o wan gi chike ma local to kod international in a foreign national ko yudi in another country ko to engage in politics achiel kuom gi en deportation achiel kuom gi cancel their visa entry permits or inyalo tere court ok inyalo wacho ni kawo jo Kenya e finya jo Tanzania ok dwar ga jo Kenya ndalo duto ok en gima nyochakore nyoro no chakore diere Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kod Kenyatta no wacho ni Kenya waka en man eat man society to Honorable His Excellency Kenyatta ayati boduoke ne Tanzania en man eat nothing society. So lwenyi ni ok nyochakore nyoro mio en very wrong for a member of parliament in this country to incite foreigners to harass Kenyans. So somebody should tell Cherargei, don't talk recklessly. You are making our president look bad. As a country, we have to protect one another. We have to stand by one another. We have to be, we are a Kenyan nation. Kaja Kenya dikujo mo eno oyo kara kamato chungu malo we uninda nenda ni naomba kukusalimia to gik moko kethore ere rach mangato timo mok gini. Society ni nyaka bed changed to kwa kan neighbor ni in the operation you have to play a role. Omeo wach no aneno ka oken wach maber oken wach makare en mana ni no wache Kenya to kick Mheshimiwa Her Excellency Suluhu and very lucky no you don't 90-something%. Mano democracy mora me yude bila noonge. Ma ka jodala gi ochako chiewo chako wacho no oyo waol punda amechoka to blame jo Kenya. One Kenya, we are the 6th economy in Africa. Tanzania pod kata chumbi samoro che chumba me chwake nam pi chumbi diloko chumbi teko kuro jo Tanganyika ko dire manege wangu nyaka gwen gi wangu gwendwa dire Magufuli gi wangu gwen gi kawo do waga they go hatred ne omeo ngat matele Kenya ka should never incite them makai to ka it is justifiable to harass Kenyans. We are a great nation, we are great people. Honorable Cherargei, I'm telling you in English, be careful. Don't talk recklessly. Don't paint our president, His Excellency William Samoei Ruto bad.
Don't give an impression that